Imbe king'iyo gini waziri to ing'ado jo Kenya usuru mani malo ahinya. Dong imbe yie gi wachno? Well, ing'ado usuru man malo ahinya ing'eni ne nyocha nitie levies manobiro kaka housing levy gi mar health. Nikech sani mokwongo kata pay as you earn en atamalo 30, SHIF en atamalo 2.7, housing levy en atamalo 1.5, NSSF be koro biro en atamalo 6. Mano nyiso ni idhi ng'ad ji pesa atamalo 40. NSSF to ing'eni to ok en usuru. NSSF to en pesa ni Trevor. Ing'eni ikane lakini ng'ade sana. Ng'ade but nyaka ng'adi. Koro kose ng'ade to ing'eni bende nyaka wang'eni nitiere kiny nobi. Koro kik wacham everything kawuono. And NSSF shik mar NSSF ni ng'eni nobiro chon kabisa. Nobiro chon lakini ochako tiyo dwe mwantie. Ne kote mano suspend nyaka sani but en gima nokadhe chon kabisa. Kapod jatend piny owacho machon Uhuru Kenyatta mane ni atelo. But SHIF mar health bende nyaka wabed gi universal health cover for jo Kenya te. Momi ineno ka wabiro nikech nitiere ng'etogi koro wakelo bende nafu e line machielo. Tax to ken 30 ewi 100. It depends gi mishahara miyudo. Trevor kiyudo sani 50,000 to tax michulo en 7,300 gi 300. 7,300 7,300 kiginene kiyude ka percentage mar 50 and 14.6%. So joma chudo yudo 100 koro omedore kamano idho kamano. Niti jomosegi ke bracket mar 30. Koro kwanya wacho ni ji chulo usuru mar 30%. That is not correct. King'iyo the average mar tax pay as you earn in Kenya and about 20%. But watemo duoko mano piny gi take nikech ka wagolo 30,000 oko. Ng'ada mayudo pesa mshahara nyaka 30,000 30,000 ok bi chulo usuru. To kata idi ng'ama yudo 1 million imbe 30,000 mokwongo ok chuli usuru. Then from kaka nyowang'ado 32,000 nyaka 50,000 nyowang'adi 24,000 nyaka 32,000 ne wang'adi 25%. To from 32,000 nyaka 1,500 ne ing'adi 30%. Kai from 1,500 nyaka 1,800 ne ing'adi 32.5. Then more over 1,800 ing'adi 35. Now, gimwa suggest up to 50,000 from 30 nyaka 1,500 koro ing'adi 25%. Ok 30 wimia. Koro kanyo be wang'ade 5%. To kiyudo 30,000 and below to kore ichulo 0. Koro ng'adi chon. To chon yo kichulo from 24,000 nyaka 32 ka ni ng'adi 25%. Ma nyiso na quarter mar pesa no en about 8,800. A quarter mare ma en 2,200 ne dhi usuru. Koro mano waduoko ni. Ing'eni to joma koma yudo mshahara maduong' uneno no pesa mathin. But ng'ama yudo 30,000 kiweyo ne pesa 1,500 kata 2,000 uduogo ne pesa msache en pesa maduong' kabisa. Nikech no yudo 30,000 ne ng'ade 2,000 usuru. Kuro no duogo yudo 28,000 ma kichaki ng'ado moko to duong' matin. Now kiwe ne 2,200 na en kony maduong'. 2,000 no ng'ato nyalo timogo kata shopping matere kata for 1 week. To wajoma do mshahara mang'eny Trevor to ok ong'iewo kata lunch mara. So ino kemo wadwa mi nafuni wamiyo joma yudo pesa matin ema watag iwacho ni